Machiegni kano nyakoro mgajwang chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Manen jachung' e laro otiko mar ODM welo mane ODM otimo e kar chung' od bura ma Kasipul juma mokalo Newton Ogada dwani mondo mi duond burano onuo kendo welo makamano kowacho ni chenro no ne ok otim maber. ODM notimo welo ma Kasipul juma mokalo kama Boyd Were no landi jaloch bang' yudo ombulu 18,210 ka iluwe gi Newton Ogada manoyudo ombulu 3,037. Loso kama e twak mare gi jofwambo. Nyicha neno ka nyithi skul mokwongo nyaka ne nyuola oketi go kura kende kwano kuchgi ni kura no enogoye maber ne candidate mane gidwaro. Adwa wacho ni ok wantiere ODM by default. Wane ODM nikech wahero party. To nyaka nadonje party higa 2006 nyaka kawuono koro en higni 20 nyaka nabeda member mar party. To gima notimore this by election pok notimore under leadership mar chair masani mar national, because ma yiero mokwongo timore e bwo telo mar chair manyien ma en masani. Adwa kono jo party mar ODM ni ODM ka ok watang' to watieke nikech interest mag jomoko giwegi. Wanyalo neno kane wasebedo gi chairs moko machalo John Mbadi mano osebedo chien kucho, ne ok wabedo gi chaos machalo gi moneno sani. Wakwayo party, wakwa general secretary mar party Edwin Sifuna ni mondo ng'i kaka onyalo chiero party mar ODM, to ka ok kamano to party mar ODM dhi kethore. Kapod wane mago mag siasa, duond bura mar National Liberal Party NLP oseoduondo od buche